non-food items. Jodak makaproron kapsisi kameza kod chelingwa koro kwano lal maduong' tok koth mapek mamedo chwe gwenge weko kelo kethruok malo lalo machomo gwenge makameza kod chelingwa. Jodago koro ywak ni ok ginyal tero mwandu gi e chiro nikech kethruok mar olalono ka koro gikwayo sirikal mondo kas chenro mar loso olalono. Komachielo bende e kaunti ma Baringo, sirikal mamalo kod mano mar kaunti okwayo jodak makono mondo bed motang' e seche ma koth mapek medo chwe gwengego nikech koth nyalo kelo oula kod sienyruok mar lowo manyalo kelo tho mar dhano kod jamni to gi mwandu bende. Kaunti no ochiwo siem e gwenge manyalo bedo goula kaka Ng'ambo, Muraleswa, Salabani, Sitaani, mayudore Baringo South kod Mugurin. Because we could experience weak points and leakages on the walls or the embankments, and to report any of these issues that may to the relevant authorities. Communities living along the river Perkera, we have Molo Sirwe, Molo, River, Endao, Kerio and Ginyang are advised to clear the blockways and also to be watchful of the rising water levels along those rivers. Maji yanaendelea kuwa mengi katika maeneo mbalimbali, na wale ambao wako katika maeneo ambayo mara kwa mara huwa yanashuhudia floods, landslide, tunawaambia kwamba waweze kuchukua tahadhari, na tumefanya mpango na county government. Tuko na kamati ya kushughulikia maneno ya dharura, na kukiwa na umeona jambo lolote, tunaomba kwamba tuko na toll line yetu 1554 ambayo unaweza kupiga, ni ya bure, kuweza kutuletea habari ili tuweze kushughulikia janga hilo na tuweze pia kutahadharisha wananchi wetu.